Nyakora mogi ajwange chenro mar juma ni safaro kela Homa Bay County kamoro ni kokwanyo village. Odiochieng' ma kawuono wadwa wuoye kit pith mar oganda mar nyota. Odiochieng' ma kawuono an gi japur ma bende nigi gigo mopogore e puodho. To odiochieng' ma kawuono Mr. Eliud Otieno dhi puonjowa kaka ipidho oganda mar nyota. We mondo akaw kinde ni mar wakie chenro mar juma ni kaka pile luonga ni Alori nyaka Black machiegni. Berber. Karibu Alori. Eno kamano ahinya. Wamora ahinya mar neni. Amba mor kabisa. Kawuni duogo. Aduogo. Dok sini achaka duogo. Waseyi. Warwaki. Eno kamano. Iduogo ko ganda dwa chiek jo. Happy ber kodo. Donga nyisi na ang'e gatimo time. Koro. Jopiny ong'ewa iluonga ni Eliud Otieno Ochieng'. Ae piny kokwanyo ka. Kokwanyo West Sub-Location. Wane kamiluongo ne Kabondo Kasipul Constituency. Kabondo Kasipul ka. Wane Homa Bay County. Koro kawuono to mo oganda. Oganda kothe ng'eny kawuono to wan watiyo gi moro ni nyota. Ne obiro nwa ka. Ni nyota. Ma koro wapidhe mar ariyo. Koro waere, ober. Koro kawuono wuok kuom nyota. Ero kamano ahinya. To nikech kawuono wawuoye kit oganda ma maybe sani thoth joluo kok ochako fwenye. In iwuon isepidhe ma iwacho ni pithi mar ariyo koro. Inyalo nyiswa ni tang'o mano mimi jingo mar pidho kit oganda ni. Oganda ni? Hambe na wuthiro osiepna moro. Tayudo kopidhe to ochiek na maber. To nok ochiek maber ahinya. Tawacho ni ma ka an makao. Tadhi aloso maber. To nyalo chiek maber kaka dwarore. Koro e gima nomiyo mijingo. Naneno ko chiek moloyo moko man wapidho chon. Ero kamano. Gin ang'o ma ng'ato nyaka ng'e e wi oganda ni kata kapok ichako pidhe? Gin ang'o ma japur kata jal ma bende nigi gombo mar pidhe nyaka ng'e e wiye mondi? Oganda ni en hybrid. Mokwongo nyaka wang'e ni en hybrid. Ok en moro onde. Waluongo no ronde. Ma hybrid. Ing'iewa e duka. Kendo tinde ong'eny dukni. Idhi adhi duka mo tipingo ni nyota. Koro nwa decide mondo wakaw hybrid nikech wang'eyo gima hybrid en. Hybrid mokwongo okelo nyak maber. Mar ariyo nitie tuoche moko ma kata komake to ok nege. Make tinyalo thiedho. Kato nitie tuoche moko ma be koro okira ok make. Oganda ni dwaro pi marom nade? En kit oganda ma tiyo gi pi mang'eny koso pi dwaro adwara moromo? Pi dwaro moromo matin nikech bo chiek piyo. Unwana ndalo moko matin kiseyudo pi morome ti. Pi morome dongo kato samo nyakni bo yudo pi. Kato kore nogombo mana mondo pi odog piny. Ochak tuo. Omewa olemo mwadwaro. Ok obudhe puodho. Nyiso ni okaw kinde marom nade puodho? Oganda ni kaw dweche 2 gi nus kende to osechiek. Otimo maber e kit lo machalo nade? Oganda ni kang'iye taneno ko nyalo timo maber e kit lo mopogore opogore. To lo maber kode en lo mayot. Yo ma pi ok gudre. Lo ma ok bed waterlogged. Koro kiseloso lo maber, kata obed mana lo panywang' tilose ma ok ochung', ma pi ok chung'. Karwa ka, to bet en gege matin. To gege matin no, waloso maber maonge sama pi nyalo chung'. Kaito wamiye mbolea moromo mar dhiang', kendo wachak wamedo gi mbolea mar duka. Kaito koro oganda bera. Pi igolo kanye wacho ni machiegni kae pi? Pi? Karwa ka wantie ga aora miluongo na Awach. Awach chiegni. Koro waloso system mwa pump go pi Awach kabiro nwa nyaka Maluku. Kaito cham yuda pi. Kendo en pi maler moko timo chumbi. Very fresh water. Oganda ni timo maber e kor lwasi machal nade kata climate aina mane maber goganda? Climate maber goganda ni ok odwa kama piny ng'ich dhi.
be ok odwar kama liet ahinya, but range mar 20 degrees Celsius to 25-27 odonge maber. Mano be e range mar gweng'wa ka. Most of the time piny ok bed mang'ich ahinya madhi piny ahinya, to be piny ok bed maliet ahinya mokalo tong' ka pinje mamoko. Korka nafas kata spacing mar oganda e puodho ainani onego bed mar chalo nade, nikech oganda dongo to be oyarore. Oganda dongo, oyarore, chiemo be ochamo, to kendo gima oganda ni bergo ni chiemo nitie chiemo moko mochako rwako e lowo. Koro lowo mopidhe oganda wuok maber malich. To wan kaka watime, wan tinde waweyo, tinde wapidho gi irrigation. Tino oganda ni wapidho gi drip line. King'iyo diere kuondgi tineno ka drip line nitie. Koro drip line ni, man wayiero drip line ma 15 centimeters distance. Koro wan waka oganda bur ka bur. 15 centimeters, 15 centimeters, 15 centimeters. So spacing ma as per our drip line, waketo 15 centimeters. Be inyalo timne intercropping gi wawach ni oduma kata cham moro? Itimo kendo jomoko timo, to wan to wahero ni wapidhe lilo. Kech kipidhe lilo to chiek mang'eny moloyo kipidhe gi cham moro. Ing'eni machande ing'iyo cham ariyo, to maendi ing'iyo cham achiel. Kichiwo chiemo to chamo kende, ok ochako share gi ng'ato. Then nitiere gimoro ma wan watimo ka. Wan ok wado gi kwer. Kik samoro tich ng'eny. Makwa kito ni wadwa doyo achiel to oganda ni bwapidho mo odhigore. Koro donjo gi kwer kanyo tek, to drip line gi be kwer inyalo tumo. Koro wadoyo gi yath. Nitie yath midogo oganda. To yath midogo oganda ni, kikete cham moro ni riwego kanyo, to chamno yadhno neno ka gima mano buya. Koro kigoyo to otwoyo gino. Although sani endi nitiere yath moro mosebiro, ma en inyalo goye kama opidho oganda gi bando. Koro en otwo gimoro amora to owe oganda gi bando, to nengone ni malo. Koro pok wadhiye, pod watima ma ok wa mix. Koro sami keto ne fertilizer iketo kinde mako kichako pidhe koso ka dwe kata chielo osedhi. Itimo nang'o? Wan gima watimo, ma be agombo mondo jopiny ong'e kabisa, jopur, ni cham chiemo gi ite kata gi tiende. Koro sama oganda pod en oganda chama en kodhi cha, oonge tiende, oonge ite. Koro ka kome gi fertilizer e burno, to fertilizer no samoro koth dhi chwe ma fertilizer no leny kata kapok ochako chame. Koro wayudo nang'owa ni obiro mana yudo matin sama osegolo tiende mochako chame go cha. Koro wan gima watimo, wakuongo wapidhe lilo. Koseti mogolo itege 3 kata 4, to waketo ne DAP. Waketo ne fertilizer mokuongo. Koro fertilizer mokuongo mwaketo no, mano nego wakom go cha, yude ka en gi tiende, ochako chame immediately. Yude ka ite be en go mochiemo go. So wayudo ni ber moloyo kikunyego, kiikego, to rito nyaka chiemoro ti koko chako chame. Ko samoro yudo ka ng'owa koth ochwe modiro fertilizer no oko, kata gimoro yaro, fertilizer mane komego cha olal e iye kucho. Koro ok oyudo thuolo mar gine. Koro wan kwasepidhe moti to waketo ne fertilizer. Koro waketo aketa tiende matin kaka magieki, e tielo ka tielo waketo mana 5 grams. Kijiko moro matin wan go, kijiko matin waketo ga achiel ma oganda koganda yudo fertilizer ne morome chako. Fertilizer mwaketo mokuongo no miyo tiendegegi dongo motegno, kik tiendegegi mobiro chiemo go. Koro nyaka wakuongo wami msingi mar tiende ochak chiemo, tiendego bed motegno monyalo biro chiemo go, nikech pod odhi dwaro chiemo mamoko. Koro ka chiemo mamoko go oyudo ka tiende ni noko develop maber,
to ok ochiem maber. Wanyalo wacho ni en gi ndalo ma season ne bere kose en gima inyalo pidh dwe moro amora higa. Wan to wapidhe dwe moro amora nikech wan gi irrigation. But oganda ni ka in ng'at maluwo koth tipidhe sama koth owachwe, sama koth koka chako no. Tini ken mar chiri ti make sure ni en mochako mondo sama chiri ochako no en osetiyo dhi. Nikech ng'ini kodhe wagi samoro ng'ado so kani pidhe modeko to ng'adi. So gima nyaka make sure ni timo mondo oganda ni owuog maber gin gik mikwongo komo. Sama kodh chiri osechakore achaka ni ma kodh chiri isekome. Sama kodh pono chakore achaka ni isekome. Ka ok itim irrigation. Wanto nikech wan jo irrigation. Wanto wakome sasa emwaer. Wach ni kigolo oganda ka inya keto nyanya. Ka golo oganda kaka ka endi kijatimo crop rotation. Ka golo oganda ka tapidho gimoro kaka sana bro pidho nyanya. Kase pidho nyanya ka to kuma gole nyanya cha koro oganda dhiye to okadhi rito ni nyaka higa rom nikech kuno nitie drip line. Koro sama pidhe no apidha tabro goni pi. Gin arita mage ma in iwuon kaka japur nikech iwacho ni ok jang itim ohala pile mar lal. Inyalo chako gi gimoro kikia kae to bang'e kiseng'eyo tichak itimo gino mondo iyud yuto makare. Watimo arita mathoth. Arita mokwongo kaka oganda samo chako cha nitie gik mang'eny madwa biro ketho oganda no. Chaka ga puoyo dwano ng'ad wiye cha. Chaka go njeri samutiche nitie njeri moro madwano ong'ad mana wiye no. Aya nitiere kute moko mabiro abira to pong'e kanyo. Aya nitie moro ma en kobiro otucho ite oganda matindo iwe ni kodh pe ema nochwe kanyo to kare en motuche. Koro wan gimwatimo mokwongo tik nang'owa sama oganda ticha to nitie yath mwagoyo. Yadhno ero en mana manego kutego. Kute manyalo ng'ado wiye to gi kute matuche ka. Watimo ritno. Aya ka ndalo ma koth nitie to be tuo miluongo ni baridi ni iyudo ka ochako donjo. Koro wan gimwatimo wago yath kapok odonjo mondo ite odong' ka en green kendo mamor. Kech ng'ini ka ite no mor koko dhi miyi oganda midhi dwaro. Janeno maro watieko kidieny mokwongo dwani wakaw dakika moko machuok wadhi e rusa kata yweyo aito bang'e waduogo. Kik idhi wabo. Duto teka unusiye gi wachno. To ano ka bibet ka ikinyuome. To kata arus mare ano ka bibiro. Ere kaka ini nyalo timre gosipna malich kamae. Kosiparo ni nen mana kende ka. An kamoro achiel kode. To joma ni kae te bende ni kode. En chunje adek. Osiep. Hera. Koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timo. Maye yawa. Ikri ne wuodh Parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Chakre dho nam lolwe nyaka e nderni mag boma maduong'. Pesa ka pesa nigi sigande. Kae en kar dak mar joloko ohala. Growth were mostly bedo attributed to consistency and hard work. Kokalo kuom jo ohala manyiso rieko margi e ohala mopogore opogore. Ka gima nyaka ikwong ing'i en location kamidwa kete dukano. Wapuonji timo ohala okang' kokang', kaka ilose, kaka ipidhe modongi, nyaka kaka irite mondo odagi. Siri mar business wane gimomiyo osebudho kabisa
en ni itiye gadier. Kae kama timo gik moko gi kinda romo gi rieko kod lek mabedo adiera. Watemo choko artifacts mag luo to watiyo kodgi as decoration e ot ka. Ohala gi mwandu gi Cleophas Oluoch tich ang'wen saa 1:45 otieno. Kik bai. Woktich ka woktich wakelo ni duon ya Wuotonagi. Kabende tich ariyo ka tich ariyo Nyakuronga Jwang' en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek ka tich adek Nyakuronga Jwang' en odiochieng' mar mine nyalo kaachiel koda weche hera. Awendo kachopo tich ang'wen Nyakuronga Jwang' wakelo ni kama nene, yani TBT kod thumbe mamit mokalo. Furahi the edition en thum kaliech. Loso kapuoyo Nyakuronga Jwang'. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndo bende wakelo ni gimiluongo ni Bes Yawa. Ringreni wuoyo to be ichiko iti en aonda rem mora mora. En ranyisi ni ringreni wuoyo kodi. E penj laktar walero weche ma ringreni temo nyisi ka wakelo ni paro mag jomolony. To wacho ni mondo mibed gi rageng' maber nyaka bed ni chiemo makare, nikech askeche gi iloso kuom chiemo makare michamo. Paro manyalo reso ngimani. Kochopo kar food allergy kae to kinga ma del ma ng'ato chako gore gi chiemo mochamo. Kod weche mag thieth mayudore achiel kachiel kuom joma olony. Nyalo bedo ni ng'ato nigi ratil man malo. Koro konyono to onyono to choke cartilage ka toyore konyono nikech ratil mare man malo. Mano nyalo miyo bende ng'ato nyalo yudo arthritis no. E penj laktar gi Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Nobody worships quite like Africa. 'Cause all my life you have been faithful. Oh, yes, you have. I'm a real person. I go through real trials and tribulations like anybody else. I just happen to have a microphone in my hand, you know, at certain times. I've been married now for 41 years, only by the grace of God, because me and my husband submit to the word of God, you know. But have we had challenges? Yes, we've had challenges. Watch this exclusive CeCe Winans interview only on Citizen Digital. Download the Citizen Digital app or visit www.citizen.digital and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Mano Nyakuronga Jwang' wachako kidieny mar ariyo. Ka kidieny mar ariyo ni wadwa wuoyo kit midhiero kata challenges ma japur yudo sama opidho kit cham aina mar oganda ni. Gin ang'o ma bende no wuono nyalo nyisowa ni ang'o mosebedo ka thagi kit tuoche aina mage kata kudni mage ma bende yudore kit pith mar oganda ni machiegni kendo kidieny mar ariyo. Kaka wuono antie kokwanyo County mar Homa Bay machiegni kendo japuonj Eliud kata waziri daher ng'eyo ni gin midhiero aina mage ma ini wuon e kinde misebedo kipidho oganda gi iseyudo to ang'o mitemo timo kama ka item duoko piny kit challenges kata midhiero aina nitiere stage moro ma oganda ni osechope to kudni moro machalo chunyno mar otenge biro. To ka gibiro ma gimako oganda, to oganda ok nyal chiek. Oganda ok nyal olo. Oganda ok nyal golo mafua. Kech mafua ema kogolo to kelo oganda gi. Koro gima dwa tame golo mafua, dwa tame olo. Nyaka wageng'. Mano mokwongo. So nitiere yath mwagoyo kaito nego kudni no. Kendo kudni no tich ne tek. Kigo yath achiel kende to bi ok nege. Nyaka ichak iriwne moro michak iriwne gi moro minege kendo go bang' wik ka wik kata diriyo. Kisego diriyo tineno kolal kendo samo lalno tineno ka oganda buchieri te owuok kama ber kabisa. Mano mokwongo. Mar ariyo nitie gima miluongo ni blight.
Blight ni en fungal infection, ohero donjo e it oganda. To be gik makele ahinya gin kute ka, gi buya. Kiwe oganda ma buya ng'enye ok odo maler, to nitie gine moko mapiyo kuom buya moko gi. Kato buya go kuchako biro kelo tuo ne oganda. Samo chako chiek to itego lokore brown. Otuo mana kaka ineno kama chako chiek go, ite lokore brown. Sama ne pod gini ne en gima green ma ite ler, maonge any problem minyalo neno. Kamano. So challenges go, mago te gin, to kaka wan watiyo gi pi, ka sama chieng' rieny ahinya, to chuno ni nyaka wago pi. To kaka ndalo moko ncha, bang' kwasekomo mwaseketo fertilizer, to wagombo pi to koth be, koka melorio chiegni juma achiel. Ne chuno ni nyaka wago pi, mondo pigno ero emo dissolve no fertilizer cha, mondo kik fertilizer tuogi. Kik fertilizer no be koketi to pi onge, to kendo koro rach. Chiro chalo nade mar oganda mar nyota ni? Nyota mit. Ji ohere. Koro chiche nitie. To gima nadwa nang'isi jopiny, ni ing'eni puodho ni kaka puodho ni king'iye to koduong' ahinya. To gimwang'iyo kuome mondo chemoro ohala wuoge ka koro idhi e chiro. Wang'iyo gibiluongo ni plant population. Tenia oganda adi mipidho. Nikech bi nyalo mema puodho ipidho gorogoro 3. Koro wacho nang'o, an puothani eka 7. To anto kaka mineno matin ni, mandi wapidho gorogoro 8. Tiende niya packets ka 8. Tiende ni wapidho 16 kg. Kuro tinde wadhi as far as kwan, ineno kaka mating'e lwetani. Mae kaka oganda no nyak. Kikwano gigi en 1, 2, 3, okalo 20. To wan sama wago kwan mwadwa yudo go ohala, to wago kwan oganda mwapidho, ogolnwa gigi 10, pods gi. Ta achiel, pod ka pod, uting'nwa 4 ka thin. Koro ka en 10, to ting' 4 ka tin, tiende ni oganda na komo oganda achiel, tayudo 40. Koro tiende ka komo gorogoro achiel, ta expect mondo ayud gorogoro 40. Ka pidho gorogoro 2, tadwa gorogoro 80. Ema expect kanyo ero. Ma kata kolalna, to lalna matin. Kata kokalo, to kalo matin. E kinde ma samoro wach ni itero oganda ni e chiro. Gin jogo gibiro ng'iewo iri kae koso in iwuone mikawo migawo mar tero nigi e chiro kae to ging'iepo gi kono. Koso jomoko be nyabiro e puodho kae to ging'iepo gi kono. Oganda kaka watimo, oganda warita rita, kosechiek to wakayo, wapudhogi, to waterogi wamogi, kato wadinogi. Kwasedinogi waonge haraka, wakawogi to wakanogi ogundni. Koro sama gin ogundino, biro chopo time wabiro yudo simu ni to bi oganda nitie. To watera. So ok en gima wapono ni to wadwa ringo go e chiro, nikech oganda kosetuo maber mokan, onge gima ketho. So en waonge kode garaka mar use piyo. Shelf span nyalo bedo kinde marom nade mar oganda? At least wan gima watimo, no oganda ma higa mokalo ok rewre gi ma higa ni. Koro within that season, oganda neno wauso. To sani iuse pa kilo koso gunia? Joma gi pod uso oganda. Koso en gorogoro? Gorogoro. Giuso oganda gorogoro. To wan koro kwa kete gunia, to wame show waketo gorogoro 40 e gunia no. To ka joma dwaro kilo be, wapimonegi gi kilo. Koro bech jang'iepo gi dala kata Get Farm gi chiro pogo. Opogore ka ng'ato biro dala. Mobiro dala kende, mobiro ka edero. To wamiya maber. Wawuoyo kode wacho ni sani endi oganda uso pesa makama, kata ka siling 400 gorogoro. Wacho ni kare bwana mondo imbe yud gimoro, wenwa kata gi 370, wamiyi gi 370 kata gi 350. Waofa kamano ne johala. Pur en gima ber.
kendo pur ijiwo. Kendo ambe damor mondo jo dalawa gi jo gweng'wa be ojiw mondo pur, mondo chiemo oyudre. Kuom mano, akwayo county government, department mar agriculture, mondo gibi machiegni. One free, ginyalo tiyo gi our farm as a field day. Ingeni field day go bedo sponsored, and one of the sponsors manyalo timo gini for benefit of wananchi manika and the county government, department of agriculture. Kaginyalo biro, we are free to allow them to do a field day ka. Tekni wase plane maber. Kagibiro, to gibire ka, to jo gweng'ni te biro, to ipuonjogi. Mano ero will be very good. Ng'ato nyalo wuok ka maembo dhi opidho oganda makama. To ka ging'eny to tiende ni koro chiemo nitie e gweng' kendo ng'ano be oyudo pesa ila mwa yudo kani. Empowerment. Kijande bende mathagore gi manyo tije mang'eny tok yudi. Adwa no mrawach ki ni tich nielo. Joma omis tich mar pikipiki kata kabe ginyalo pong'o puothe nikech puothe gin go. Ginyalo chaka matin tin to koriwre gi puonjgo to ng'ato ng'eyo kato gik moko tende mana maber. Kamano. Namba ni nikech mano to nyaka okadwa ni owach ni chenro na alori chenro no ni bago wa daki miwa namba japur kata ere kaka iwewa nango. Namba na ane yuda e WhatsApp, ji yuda e sima ching kigoyo amako kigocho sama ber. So those seche moko be seche ma maricho be apoka mako. Kuru one free to namba na and 0722 27 38 30. Inyalo nuoyo 0722 27 38 30. Gimora man gi chakruok nyaka Waramogi Ajwang' nyaka bed gikone. Odiochieng' ma kawuono adwa na pari nantie kaunti mar Homa Bay kamoro ni Kokwany. Odiochieng' ma kawuono ne wawuoye kit pith mar oganda mar nyota. In kaka japur to samoro diher ni mondo wabi walimi, inyalo oronwa ote kitiyo gi email marwa mar purgiohala@royalmedia.co.ke kata inyalo oronwa ote kitiyo gi SMS namba marwa main 23 kata inyayudowa e mbui X-Space kata TikTok e pejwa mar Purgiohala. Karuotho yie wachak warom juma manyien. Erokamano kuom kawo kindeni mar neno chenro ni, kendo erokamano ne tim duto momiyo chenro ni ochopo kare. Nyaka juma manyien, longani Alori nyaka bla. Alright. Mondo mine chenro ni kod mamoko mag Purgiohala, donjie viewsasa.com.